the link. Nyithindo masani ok kendi Lydia, beng jok mamiyogi ich ok migi ich ni otergi mondo gitimre nade mondo kendgi. En mana ni wan kaka society, wan kaka parents, wan kaka guardians, die kama wase lose link. Ang'o mi wase lose link? Onego bed ni nyathi wan chon kane wapenjo mine wani nyathi ogol kanye, tinyiswa ndo ng'iewe osiptal. But nyathi masani ko onyuol sani onyuole, oriek moingi, an gi a daughter who is 2 years, but oriek moinga, onyalo chokora simba mo chokora mosekora, matiende niya, ndalo machon ok en ndalo masani, onego wabed gi nyithindwa wanyise ni kitimo mae gi mae gi mae mochopo kama kamae, to result en mae gi mae. Nekech iyudo ka jok ma ketho nyithindo kapok saa gi ochopo, gin osiepegi almost ages magi, to koponi gin jok madongo, to gin jok madongo mamiyo nyithindo gik mok nyal konyo ngima nyithindo. Owuondo nyathi ka osemiyo nyathi ich to timre nade oweyo. Cases mag nyiri an godo mang'eny sana. From 14 to 17 nyithindo mang'eny mayach. To kipenje mang'eny, close relatives mwakete ot, ene baba, ene wadgi, ene anko misiki kele otgo, mage jok maketho ratich nyithindo, lakini nekech onge ng'ama dwa wacho Lydia. Beda donga niya, nyithindo kethore, iumo, to kata king'eyo. To itime ang'o? Iwacho ni nyathi owadwa emomiyo nyara ich, to mama ochung', wacho ni nyathina emotimre nade, nyathina ema wang'e tek. Nekech cases gi to medore, to cases gi king'iyo, the close people, the close relative, jok mikaw iketo machiegni gi nyathi, e jok maketho ni nyathi.